bere junior school to senior school. To wach mar uniform utimo nango ndalo manuogo kodi mbaka ka endi ne oyware wach mar uniform. Trevor, ing'eyo ni nitiere gik ma iwacho to nyalo keto to nitie gik moko ma be ok uketi. Ne wawuoye matek Trevor iye. Nitie samoro ma jok moko wacho ni wagoluru uniform. Ngeche uniform no medo cost, uniform no samoro miyo jopuonje moko kwaji pesa mang'eny. To ji be nowacho ni wan e Kenya waka kigolo uniform nyithindwa biro bedo ka wuotho e gweng' to wakia ni ma nyathi madhi sikul koso wakia ni ma nyako kata dichuo mosepong' madwa dhi katedo. Koro since ne ji yware kabisa ibiro yudo kama ne ji yware ma winjruok ne onge ok wadhiye. To wach mar uniform pod biro bedo wach ma ji biro wacho ka wadhi mbele. To kan achiel go gima wacho ngeche winjruok e gino ni ere kuma ber kata kuma richo nitiere nok wanyal gik mondo wayud kama wanyalo winjore kamoro achiel. Kamano Trevor.